Kar chuny Jaluo. Supreme Court wacho ni kata mana jowa ma bende osiepe kind eh, ng'ama dichuo gi ng'ama dichuo wadgi yore mag hera en gima chik oyiene gin ginyalo bedo gi riwruok margi machal ka gima ogwenyore kod eh, paro gi dwaro mar jokristo unyalo paro pok gweno mbulo kata bando kanisa ma Anglican log tich mare mar piny Ingeresa kokalo kuom jadolo margi maduong' wacho ni gibiro nyayo wach mar riwo keny e kind kit chwech ariyo. Uwi koro gore ndi e wachni. JB ang'e ni wachni en wach momulo chunyi ahinya. Nyocha iwuoyo e wachni kaka wanene apani jumbe manok mokalo. To bende pok adok chien. Hmm. An awachoga ni an aja Anglican. Mm, kanisa baba. Luongo ni Angelica Elilo. Eh, wan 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 joka baba nikech wiya wapakore ni born and bred Anglican. Mm. Ema wanyuolowa tem wadonge. Mm. To bende mabro timo misa mogik. Mm -hmm. Kochopo sama koro. Mm. Tadwa chung' kar tiend kanisana. mm. Anglican Church of Kenya to gi diocese ma mara mm -hmm. the Anglican Diocese ma Bondo mm -hmm. Bishop ma mara Professor David Kodia mm -hmm. kanyi neno news nyoro mm -hmm. nyowacho maler ni gima doho maduong' mogik notimo ok ber ok riek mm -hmm. nikech weche mag keny Muma olero maber mm -hmm. maonge kiawa. Kisomo Muma tung' tung' mm -hmm. ok ibi yude kit weche ma koro Supreme Court nya wachogi mm -hmm. nikech sami koni ooyo Timbe jogi to chikwa ok oyie. Mm -hmm. Lakini wadhi mbele mondo wayienegi gichak aput margi moro ma ginyalo riwre mm. nikech chik to yie riwruok mar oganda. Mm. Ang'o mariwogi? Gima riwogi ni donge gima chik otamore. Mm. Mani chalo ng'ama wacho ni o jowete nikech koro kuo rach mm. nek rach mm. lakini chikwa to yie ne dhano mondo oriwre mm. kara koro jokuoye bende otim ang'owa olos margi mm -hmm. jonek bende olos riwruok margi mm -hmm. nikech mano e gima Supreme Court notemo wacho mm. nikech ok inyal wacho ni chikwa ok oyie gini mm. lakini yienegi uru ayieya mondo gitim ang'owa giriwre mm. ng'e ni ji mondo oriwre nyaka bedie gimoro makelo u achiel mm. wan kaka wariwre kani wariwore nikech wan jofwambo mm. fwambo ne moriwowa mm -hmm. to jogi bende ka giriwre ang'o mariwogi to gima riwogi ni bende chik oyie mm -hmm. ka chik otamore gimomiyo idwa ni giriwre to ang'o miwacho ni yienegi mondo tim ang'owa ondikgi gibed gi riwruok margi mm -hmm. wadogie uru chien wadwa dhi e ng'wech mm -hmm. tapani yiena mondo awach kae VOJ mm -hmm. ni sirikal mar Uhuru Kenyatta nowuok oko mowacho maler mm. ni magi ok gin timbewa kaka jo-Afrika, magi gin gik ma chikewa ok oyie, ma sirikal ok bi yie. Mm -hmm. Ochopo sama koro nyaka koro jatend piny Kenya bende go nikech inyalo paro ni nyaka ne yiere weche gi osewuok mang'eny kabisa mm. To kendo iwacho gi e lela titimo gi e lela to pok wawinjo duonde. To en To mae loch ma osiro mise mar Kanisa. dwach kanisa. Iwacho nosiro. Osiro. Kanyo inyalo keto maber. Iwacho no. Iwacho. Okay. Rwako law lemo ok e lemo. Ng'ato nopenjo Sire. ni to bende wan jo Kristo koso wan ei Kristo? Mago gik Mago moko gik moko ariyo mopogore. Kar chuny Jaluo.